Doho mamalo Mugure Dhande ong'ado bura ni higni 5 bang' yiero mar tend piny mane otim tarik 9 dwe mar 8 higa 2022 ne ochakore tarik 9 dwe mar 8 higa 2026, manyiso ni yiero maduong' mabiro onego otim chieng' tich 2 mar dwe mar 8 higani. Ng'eto makamano nyiso ni yiero maduong' mabiro nonego otim chieng' tich 2 mar juma manyien. E bura manochwal e nyim doho ma Malindi, Justice Dhande wacho ni mago yiero ma jatend piny e tarik moro amora mopogore kapo notim to ok bi yangi gi katiba ma pachoka. Justice Dhande noyiengo ng'eto mare e fuondi mag chik 2, 3, 10, 135 kare 1, 136 kare 2A kaachiel gi 142 kare 1, 249 kod 259 kare 1 kaachiel gi fuondi 259 kare ABC. Kaluwore kod jang'ad burano, yiero moro amora mibiro bagi oko mar tarik ma kamano ibiro wito oko. Justice Dhande bende oloso ewi thuolo ma jatend piny onego bedie apisi, koyango ni jatend piny ok onego bedie apisi kuom higni 5 kaluwore gi pend chik 135.2a. Nomedo lero ni pend chik 142 kata kare moro amora ok omiyo jatend piny thuolo mar higni 5 e apisi. Kata kamano, Justice Dhande noyango ni doho biro keto e tim ng'eto makamano bang' yiero maduong' mabiro kaka yo mar miyo thuolo duol mar yiero pachoka IEBC kaachiel gi riwruoge mamoko e tayo yiero e yo makare.